enrolled in tertiary institutions outside Kenya and career guidance. Dispute resolution. Persons aggrieved by the decision of the placement service and the funding authority shall appeal to the Education Appeals Tribunal. I submit, Honorable Chair, Honorable Members. Thank you. Thank you very much. Tivet, are you ready? On the Mana ntuak nyakoro mgajo wa bende waluoni machiegni ahinya wabro ngi mi godo gi kukune wantie ge jafo marwa kanyo bende go touch hangne nyiswa neto dhinade. Bolivar ka intere county ma Kisumu gedo ni winja makare. Nyiswa mago motendre kod dwaro mag sirikal kichako hala ne bende nitie license mane ngado county ntiere dwaro magin go kodi nyiswa ni to bedo nade ka. Hala ni gisani poko bedo regulated. Emo mine no ka samuro wan gi shida mang'eny e popka nikech iyudo ka jomoko chaka wala to gikwalo gi customer kaka inyalo yudi gi onge ng'ato kawo kata deposit alawno koro miyo tich matek nikech customer koro ok dwa bedo gi trust kuom samoro en omobecho idwa ni didare omobeko kono tim mana Kisumu kono koro gini chuni ni wang' mafuta Kisumu kara omobeko kana nyaka Mombasa samoro mondo kibi kel gik moko kono nikech pub ni pok obedo regulated maber. The only standard thing mwanya wacho ni watimo mana gik maka wala moko timo kaka koro register gi sirkal kaka yo business registration. Mar ariyo mana barua mar council mar ohala mago kende mapani wan go gi sani. Koro en industry maduong' nikech oriwore gi transport. Koro challenge wa maduong' en ni pok onge standard procedure ma wala ni osebedo go regulated. Koro mane ma sani aneno kwa sasa kwa sawe work mondo bed ni wala ne bujuge kore ka waket chike ni ng'ama dwa timo wala ni ang'o mondo bed onya bed e ka watimo. Erokamana ahinya. Evelyn, hokin regulated at all. Ne watimo bedo gi group moro mondo watim mano to naneno ka ne waneno ka jomoko ne ok dwar. Koro nwaweyo koro field ni obedo infiltrated ong'eny flood. Kila ng'ato kawuono wuok ni en kinyo timo tijni to onge barua moro amora. Kaka an kana chake na a register an gi permit mar tich. Register kanya? Gi county council, Nairobi County Council. Nyaki bed gi permit mar tich. Nono to gi maki. Anyalo wacho ni challenge moro wan go matek ka jo transport. Kaka wan joma dhi oko mar Nairobi. Iyudo ka dhi Kajiado County, jogo dwaro na chul branding mar truck. Asechule Nairobi. Kidhi Machakos, jogo kwayi pesano. Kidhi Bomet, gikwayi pesano. Samoro kalo counties abiriyo. Ok samoro wakalogi. Koro chuno ni ibedo kigolo pesni ok charge client. Koro idhi asara moro kanyo. Ng'eni bende ok inyal nyiso customer ni ng'ena biro kono to nitiere pesa moro monego bed ni kanjo. Asara no in mari. Koro mano wawinje matek sana. Sate imakonwa gari ni gina gi yo moro manyaka gichieme nikech wan anto nyaka chul mana Nairobi nikech an based Nairobi. Erokamano. Charles, ang'o madier mondo sirikal otim mar bero sekta ni kotenre gi ywak ma Evelyn nitiere godo? Kolore gi kaka Evelyn osewuoyo, gima nyalo kwayo sirikal mondo otimna nikech wabedo gi challenge sana nikech iyudo kaka koro samoro wan gi tije madhi oko kaka oko mar Nairobi. Iyudo ka idhi ka let's say idhi kata Migori. Iyudo ka Migori kidhi joka biro county ma Migori cha gichaji karibu 59 mar distribution permit no. Koro mane gima nyalo wacho ni ka sirikal maduong' ni nyalo maj gi counties mondo at least wane gine kaka ginyalo konyo. Iyudo mondo charges ka wachni kisechulo ma Nairobi kae tinyalo work to other counties kaka Homa Bay, Machakos, sana kwa dhi Machakos. Iyudo ka gari kobeda matin ni ichaji. Koro mane gima nyalo kwayo sirikal mondo odonje wane kaka wanyalo timo.
nikech iyudo ka wan kaka wan Nairobi ka iyudo ka wachulo ma kaunti mar Nairobi kae charges ma Nairobi kae, lakini kidhi to other counties chuni ni mago be nyaka ichul. Koro mano gima nyalo kwayo sirikal mondo at least ka nyalo regulate wa to nyalo bedo maber. Yeah. Kamano Victor? An dawach ni chutho sirikal iwacho ni kaka ohala mamoko nitiere ga kaka ing'ado gande permits mag ohala te. So ibo yudo ka mai pod ibo yudo ka submitting gik moko kidhi godo kuma moro mana kaka jowete osewacho nitiere charges ma medore mani onge godo gande. So onego bed ni iketonwa gi kanyakla maka en mar branding, ka en mar distribution to wachulo gi dichiel ma ka ichopo kamoro kochungi to igolo mana otas mangiso ni isegande chudo. Kamano. Bolivar dibed gi ywak moro ne sirikal in bende mondo mi okel yote chenro mag timo ohala ne? Achiel ni gilos ni bandari. Loche waringo mane mokuongo. Gache loche waringo pile. Ndio ndache marejo kabisa. Mokuongo mowuok Kisumu kaka dhi Busia. An ing'e anatiyo yo koni. Koro loche wa kethre sana. Ndara go ginyalo loso samoro gari go tielo tielo bang'. Koro mago asara mang'eny. Mar ariyo ni wach mar branding no. Ibedo ka sani movers mang'eny ogolo otas moko mobawe kor lori. Nikech branding no expensive. Ibo chulo ma Kisumu kichopo Kisii be pod di mana kodi kendo dwaro kendo. Koro onego bed ni kapo ni sani kembe mang'eny kada maluongo gi kata mana kembe madongo kata mana sumkati sani apa ni maduong' mar sumkati kuonde kabulungu nigi. Ibo kata gin be giloche gi gote gi pesa bad ng'eny gi gote koro tinde gigolo nyaka branding nikech en expensive ahinya. Koro kaka jowet no osewacho wabed gi bei achiel moko oseng'e kisechulo ma to branding gi distribution nikech nyaringa gi kwe ok ni ichandi kamoro amora kata ni ne Kenya ka koro bedo mayot mondo ohelni machako matindo kabiro malo bedo gi tich mayot. Ng'eni ka idwa ni idiyo gi piny to pod gin wan bi kabiro koro ng'eny joma tindo ok yaw ohala nikech bureaucracy to paperwork go bedo mang'eny samoro mar timo ohala. To joma tindo mang'eny manigi rieko no manigi gombo mondo chieng' moro gibed kembe mondo gindike jomoko kendo matindo mondo uchingo bed maber. Erokamano ahinya. Nyiswa ni to ere kaka handle feedback duoko maya kuom client sama idare to nitie kaka nen gi complaint kata gi ywagruok moko nitie gik moko odhi maber. Ere kaka handle feedback Bolivar kaka ja ohala? Feedback en gima duong' mokwongo kabisa, en gima muhimu kabisa. Sama customer mi feedback kata duoko anyiso ga joma tiyogo ni mokwongo kik ji defend, kik umri mokwongo. Winyane ni customer no wacha ni alafu kose miyowa feedback ne kaber to wanyiso gi ni customer no wacho ni tiji no dhi maber koro wamedu dhi kaka nwatime no. Ka feedback rach ting'iyo ni ei team ni ng'ama ne nitie to feedback no affect ng'ama mokwongo, ng'ama ne wach ni kuome. Koro ng'ama ne wacho ni kuome onego bed ni luongo mokwongo tipenje ni ang'o manotimo. Customer wacho ni kama samoro ni gini okethre ama samoro ni gini olal, samoro ni okone gini, samoro ing'e ni ng'ato kawe to odhi okete e same room but okete e drawer mopogore. Koro inya oro ng'ano ni dhi ng'i ane gichacha e room mane iwacho ni gicha nitie cha ok onene, dhi ane ing'iye mondo ikonye yude. Mondo at the end of the day onego bed ni customer no ng'ama duong' kabisa e biashara ni. Ka customer donge to ohala no ok nyal. Koro customer mo nyaka treat gi softness mang'eny nikech en momiyo ohala makiny kendo en bang' kinyo oro ng'ato ni ng'acha no dara maber dhi ir ng'acha kik imany ng'at moro amora. Koro feedback no wan wakawo gi very positively. Wan gi form
mawamiyo customer jazo. The customer moko be bodhi Google kacha, bobiwo reviews. One reviews make kila in. One ni one reviews okay ni wanyiso ng'ato gimondiki marela basi ibo yudo wa 5 star nyaka 1 star. Nikech mane manyiso ni ohala en real, en mar adier. Koro sama customer omi feedback, koro itiyo gi feedback no mondo ohala odhi mbele. Ing'eni kaka nwachako ohala ni 2017 mondo ibed ne chopo nyaka sani makoro wabedo maduong' menena koro kata samoro wanyabiro e TV kama nyiso ni wasedongo ma koro wachopo level moro to en mana nikech kaka wakawo feedback mar customer konyisi ni jogi nobiro gi box molil te mondo kiny idhi gi box moko maler. Customer konyisi ni bwana jogi ni kelo to timi ne tin, koro make sure ni tijno next time kioro ji moromo. Customer kowacho ni lori ni kelo lori molil, kawo feedback no positive kiki ji defend nikech idwaro makiny nikech tijni kaka weche nosewacho watiyo gi joma opogore nikech samoro ng'ato wuok nitie factors moingi en owuok e ode konesemer en ga employee maber lakini owuok ot gin ing'e ni gin gi tich iwinjo ni ng'ane nodhi tich komer. Koro customer komi feedback no temi address man mondo kendo tich obed maber. Ok ni koro wan ga gi malaika ni tich ben perfect throughout but samoro yudo challenges moko but kaka feedback no emitigo mondo tich obed maber. Erokamano ahinya. Charles, ere kaka itiyo gi duoko moya kuom client mar bero ohandi mondo mi ine ni duokono samoro kata ka en negative ok en duoko maber ahinya to itiyo kode mano ni itiyo maber ne client mabiro ma next. Erokamano Lydia, mana kaka Ella Muvas osewuoyo, feedback mar client watemo sana mondo waket in place nikech client mwatiyo negi ok te bro wacho ni tiyo negi maber, ok te bro wacho ni tiyo negi marach, lakini wang'iyo ni client gi kaka team mani oro no ne gitiyo nadi. Nikech client ka client bro wacho ni ani oro na team samoro na en ka wach ni let's say kata en one bedroom ioro kaka Ella Muvas osewacho ioro kata ji mathin. Koro yudo ka gikailago samoro kaka koro kaka an Formula 1 Muvas yudo ka one bedroom waketo ji 4. Koro yudo ka samoro inidhi kacha samoro isetimo site visit miyudo ka tijino tin lakini yudo ka samoro tijino kaka ni expect ni tijino nyati kata gi ji 3 yudo ka samoro kata ot mana gidhi house bin yudo ka tijino yudo ka samoro staircase no tin samoro nitiere delays kanyo apartment no yudo ka pod nisi clearance ang'o. Koro yudo ka gikailago timre. Koro yudo ka momiyo watemo sana wa meet expectation ma client kulingana gi kaka gin be gimiyowa feedback. Koro feedback no an ok anyal wacho to us ni orach. Nitie mabiro kelo positive, nitie mabiro kelo negative. Koro we always work on both of them. Mondo at least we grow together. Nikech mana kaka Ella Muvas osewacho, we need clients to gin be gidwaro. To sana tijni ka onge clients ok wanyal move. Awinjo kiwacho wach stairs bende kidhie nyiswa nitie gik mang'eny e tijni ma bende awinjo kapok unyisowa maler ahinya. Nitie ot mane first floor, second floor, third floor, fifth floor. Nitie ot mabor ma samoro iya Kamukunji tidwaro dhi Rongai, samoro iya mana Kilimani kae tidwa biro State House Road. Nyiswa ni to ere kaka pricing bedo kuondegi. Koro erokamano Lydia, pricing mana kaka Joite nosewacho, pricing sana watimo pricing kulingana gi number of bedroom ma dhi dala. Koro ok ochuno kumidhiye. Kuma dhiye nitiere first mano mokwongo. Mar ariyo en mokwongo en volume, number of bedroom. Mar ariyo en distance kama dhiye. Mar adek en mode mar tijno. Nikech samoro nitie ng'ama wuok e 8th floor to dhi e 9th floor. Let's say kaka Isili. Ibiro kaka chake dhiye gi tami ok inyal tiyo gi excavators go. Koro chuno ni ka en one bedroom monego ipang ji 4, biro chuno ni koro manpower nyaka bed ipang mohewore. Iyudo kata koro manpower konego ipang ji 4 koro ipango ji kaka dhano di 8 kata 10. Koro iyudo ka pricing konego charge tijni kata let's say 15,000 ibiro ka tijni ibiro ka pricing koro dhi malo. Nyaka koro ibiro yudo ka pesa dhi malo nikech ibiro yudo ka manpower koro nyaka bi med iket extra. Koro mano charges ma vary gi mago ya. Erokamano. Evelyn, ere ber reviews sama client odhi
ang nang'eni ang wadhi e weche mag tiyo gi mbui bende gi lony manyasani timo neno ni in bende uso ohandi. To ere ber bedo piny kendo winjo client samonyisi to inyalo tiyo kode nade maneno ni ibero chenro ni mar ohala kinde mabiro. Ka reviews kae donge wan gi positive gi negative reviews. Koro wacha gi positive nikech mwahero. Review ka customer olandi ni ber, in gi nying maber kendo idwa tiyo ahinya, wahere nikech okelonwa ohala mang'eny. To ng'enyne customers mang'eny complain. Ineno ng'ata ng'ata ma muluongi mondo idhi tiye ode, ng'ata ng'ata muluongi ni idhi itiye ode en gi expectations. Evelyn nyocha winjo ko wach ni ber kabisa. Koro en gi gombo moro ni mondo kaka no wach ni oberno utine maber. Nitiere kaka customer wacho niya, Evelyn, nitiere room moro kae mana yudo ka gima kama onge. Koro gima watimo en niya, ka donje ot, seche mwa watiyo kila ng'ato nie room ne. Nitiere ja master bedroom, nitiere ja sitting room, nitiere ja kitchen, nitiere all rooms, kila ng'ato nitie, bedo dedicated. Koro seche ma customer bocho na to nyisa ni, gima kama ok ane sitting room ka. Ok abi keto team te piny ta penjo, abo penjo ja sitting room na. Ni gima kama customer ne wacho ni, no, gise ai tich, koro gionge kanyo, mae feedback ma after. Kadhi ir ng'ano nikech ang'e ni ng'ama tiyo ga sitting room ta penje, to kona ni, gino, to aparo ni nyis customer ni oywa drawer makama odhi yude. To kopo no ywayo drawers go moko yude, ang' ne chuna or ng'ani mondo dhi omanye nikech gino ne nitie to en mong'e kama no okete. Ang' no yude to koko yude to chuno ni nyaka adog alos mana gi customer nani. Wayud kaka wanyalo tatua issue ni. Either chule kata customer kiyudo ka ber to nyisi ni kaka Victor no wacho. Luore ka kiwinjori gi customers ni, ka king'iyo kodgi. Ka en ani customer, tiyudo ka bendo ber kata en rigid. Owacho ni gira no tadwaro, ni chule. Ya, koro reviews go gikonyowa. Sana sana ma negative go konyowa sana. Giduogowa e drawing board. Kendo gine ma gitero wa meetings. Ilo bedo gi meetings bende gi jomitiyo godo. Well, bedo gi meetings after not pile pile. Ok inyal bedo gi meetings pile pile. But wacho no bedo gi meetings kamoro bang 2 months kama. Kata after every 2 months we bedo gi meeting. Kata ka need our rise. Kata ka need a rise to ginyisa ni Evelyn, uyo customer nitiere kata customer ma timo hero. Beithe wawach nwe kawuono. Iwinjo ka gidaro ng'ato to gipenji ni ng'ane tindo dar karang'o kendo. To nitiere customer ben team omak wacho ni kiwi ko winj nyinge to ineno ka ng'ama dhi tijno. Tie customers ma kech itiyo ne maler lakini ok obi nyisi ni ber. But anta understand ni my nature mar customer ni atiyo ne maber en mana ni ok onyal wacho na ni tija ber. Oko complain ni ketho gimoro, but when you see manani, it's okay. You guys have done, it's okay. Samoro kuchope level modwaro. Samoro kuchope level modwaro. Inti paro ni tiyo maber kabisa, lakini ento. Sisa minyago rimi. Inyago rimi. Ineno nego kori nangi nyaka flow, lakini kuro kamane kaka wan gi customers. Mabeyo. Ma appreciate teach nitire ma gina kanyo bende. Nitire wach mwacho ni jo bedroom ntie jo manie kitchen. Dipo ni kum jo mitiyo go staff nika ntie jo mong'ere ang'eya ni jo gin jo bedroom. Yes. Jo gin nitiere ma kwa pango tich nitiere jo kitchen ma ok dhi e bedroom. To ging'eyo tijego wa puonjo gi onyalo dhi e bedroom lakini tije ni e kitchen. Mana kopo nuwa dhi safari, ngini safari okiyot a whole team. Obedo expensive to the client. Okinyal charge a client a 3 bedroom watero dala kata Kisumu, team ye 5 people, it will be too expensive. Kori kauji ariyo. Koro ja kitchen achiel gi ng'ama all round. All round. Yeah. Onyalo ti a sitting room, onyalo ti bedroom, onyalo pango law, onyalo pango kitchen. Yeah.
to kar electronics ka bedo nade ntiere jo ket TV ok ngata nyalo kawo TV market koro matudni weini kanyo bedo nade e tim kae to ne waamua ni electrical work matindo mok idhi luongo jo Kenya Power watimo wate kochakre koda nyaka watime wate wang'eye te nikech kopo ni adhi kamoro to inya tudo music system maler anyalo keto ni ni mount TV mount TV kenda wow aketo ni kuka kenda mimi nanyalo anyalo puonji ai mimi nanyalo Victor ini dinade tiji no bende jita nyatimo gimoro amora okay korka mostly kaka kitchen wan korwa waketo gande joma mine e kitchen nikech yot mondo mi ong'e kako o handle gik moko seche moko nitiere chuo makata na wach jikon ok ong'eyo maber ibo yudo ka imiye bubble wraps mondo dhi okete glasses and bubble wraps mopango piny to okawo glasses koro duogi gandwe pi ok ong'eyo ni bubble wraps en gima imako godo glasses gi mondo mi kata ko mulore gi wadgi to ok ogwarre kata ok onyal barore koro wan korka jikon sana watiyo gande gi joma mine kasto kobiro ga sitting room mantiere gande gi jok only specify ni gin nikech ka koka chako ne wagolo client moro Westlands kwatero Katani to client ne nigi music iluongo nang'o gi thumbe mano import koa Dubai wan wang'iyo gi mekwa ma kawaida ma upa moko mikawo tiketo kanyo to ywak macha nopange modhi layers auchiel en gi mixers karibu 3 koro neno kaka onge expert to kelo tabu no chandwa kode ne waka client saburo otieno wasetude ywak lakini client biro to wacho ni madiere ni ok ti chuno ni chaki gonye te ichaki jako manyien koro ne wawacho na pana mondo maki chak nuore nikech wasomo kaka wamedo tich wacho ni mondo maki chak nuore wamanyo expert so wantiere gi ji adek grupa wantiere gi dhano adek gin owene gi weche mag sitting room gine maging'eyo kaka itweyo thumbe gine maging'eyo kaka iketo TV nikech nitie client be minyalo dhi mantie ga gi joge ma kaka mounting TV mane gima tinde ng'eny sana ibo yudo ko wacho ni en gi TV ma kore lach moko trust godo nyaka movers moluongo koro en gi ng'ate mokelo to keto lakini ko onge go wan gi jogwa but the other rooms wawacho ga ni kisebire tich donj kama oketie donj kanyo erigo nikech ing'eyo ni tich mitiyo en tich pango gigi ting'o gi keto gi e gari gi dhi golo gi koro nyaka ibed ng'ama oikore mar time kako nyalore to nikech seche moko be tich ing'eni ni tijgi ok entiere pile to group duong' ka tich tin to ok dhi gi ji koro en kaka wani sitting room gi dhano kapo ni wan gi tich matin seche moko ing'eyo nitiere e group wan dhano mokiko ni ma nyalo timo ma ok nyal timo ma e kuonde gi ji oriwe wan dhano wate seche moko wuok ing'e ni kaka ng'ane to tijni dhi maber to seche moko ng'ane gi ng'ane go te gin ga e sitting room koro ikawo gi tikono ni in ng'ani kawuono idhi e sitting room lakini un ji ariyo modong' gi donjure bedroom ng'at achiel konyri gi nyadendi mantiere e jikon cha ya koro mane kaka wasebedo kwa goye ini goye nano Chelsea ni goye nano Kamana kaka joiti nasewacho an ba goye mna kamano nikech iyudo ka moving in gi nyiri adi e team ni an gi nyiri adek mano gotiere sa gin mana jo kitchen real ana mix ana nyalo kan kito kan dire class moko matindo moko nyalo gocho ni ng'isi ne chance anto bedroom no kadwa ni ng'ama bichungu lepo ang kela mana ng'ama biye mondo lepo kito wabedo gi challenge kito ka vijana motigo kito kan tie moko mo gikia pangola maber kaka ng'ama miyo dwa alafu ntiere class moko be magina
yani en particular en gimo odwano timne. Koro iyudo ka nochuno makoro wachako train nyaka joma nyiri. Keche kane wachako nowacho ni joma nyiri sana sana watiyo go e kitchen, lakini nochopo time makoro iyudo ka nitie class moko mongisi ni Charles ka ngikelo team ni no bedroom na nyaka iket ng'ama miyo. Koro mane kaka watime. Sana sana kama koro Victor wuoye kaka koro living room no be wasechako train joma nyiri. Kiyudo ka nitie ng'at moro be ng'ama client moro mabe kanyako mod ne TV wacho karo nyalo timo gira ila. Kiyudo ka at least omiyo points. Naone kata Evelyn Mount TV. Adon wadhi county ma Homa Bay mondo wawinjie ne to ganda to wacha ngoe county ma Homa Bay kotenre kod ohala ne mar daro ji. Wadhi Homa Bay. Nan gi nyinge lungani Asayo Gola ajada kuma Homa Bay ka. Kalore gi weche ma kata wach mantie ma kawuono wadwa wuoye en wach mar dar kuom kama chielo kidhi kama chielo. Kaka an seche moko adarga an owuon asadarga kenda. Kendo aneno ka seche madar kenda ni aneno ka tich bedo na mayot nikech agolo gige na ot maonge gimoro amora makethore, agolo gige na ot ka an gi thuolo, agolo gige na ot ka an gi chir ni onge gimoro magole ot e wang'a yo marach. To gintiere Homa Bay ka to tine magitin to mantiere go timo gini maber kendo onge ge harassment moro amora magimiyo ji. Kiluongo gi mondo gidari peacefully, gidari e wang'a yo maber kendo gi teri mos manyaka idar gige ni mitieki. Gima pok omona tiyo kodgi ok ang'eyo ni idonje nang'o, but an gi interest. Abiro follow up mondo ang'e kaka idonjo. Asawinja gintiere kata ambassador temo fuaroga ni gintiere gidaro ji. Koro aneno ka gitiyo tich maber kendo en tich mowinjore ng'ato owinjore odwar kaka nyalo donjo. Ka wacho wachno, aparo ni seche moko ka ok ini nari to dar kende nyalo bedo mayot. To ka in gi haraka idwa timo gimoro nikech samoro yaw tich, apa ni ber ka wa involve gi mondo gikonywa dar. Mondo walaw tijewa mamoko mapiyo piyo, lakini ka in kendi taneno ka in kendi no to ber moloyo ka dipone idaro gi nikech samoro inyalo daro gi kamano to ok ine ka in kod gi thuolo. An Ojwang' Shebi. Joma daro ji nitiere Homa Bay. For example, wan gi jo transports gidaro ji e udi. Samoro idwa kata mana wuok kama ne nitie chandruok moro nitiere, idwa dhi kama chielo, samoro kama ne nitiere no pi okosore. Nikech ing'e ni gik mamiyo ji dargi gin mana gik moko ma pi ginigi to pi ing'e ni en ngima. Ka rent kama ni dake, rent ni malo to king'iyo ngima kaka dhi, samoro idwaro kama koro rent bete ka ogonyore matin manyalo konyi. Koro chuno ni nyaka idar. An asebedo katiyo gi tuk-tuk kata gi pickups. Koro gikonya e dar, gin joma treat ji maber e weche mag dargi. Koro kiketo gi maber mondo kikethre manyiso ni nyalo tiyo kodgi, lakini ka idhuro gi adhura to ginyalo kethre ma ok iti kodgi. Nyalo wacho ni joma daro ji onego bed ni gibedo gi sekta moro ma ong'ere, kata ka inyalo ng'egi gin gi certificates ma koro kong'e ni gibedo e estate moro ni joma daro ji ka ng'ato dwaro to odhi obedo kama chalo kama to biro timoro nani ibiro ikawogi nikech mano bende en achiel kuom way mar living. Nikech sama idaro ng'ato to ochuli. Ni gibedo kata gi reflectors moko, mano bende nyalo miyo ji ng'eyo ni magi jok ma timo kamaendi. To kamano ahinya Bolivar kinyalo winja e kaunti ma Kisumu, chal ni Homa Bay pod oganda pod ok ong'e ahinya. Iwinjo jal mokwongo wuoyo nowacho ni en to gigene odaro mana kende koonge hari. Kaeto bende wacho ni samoro luoro ni gigene nyalo kethore. Mano nyiso ni nitiere uncharted waters Homa Bay. Bolivar, ichiegni Gasego. Bedo nade? Ka olori mori keto Homa Bay kae. Kabisa, nitie gap. Kata mana Kisumu ka nitie gap mong'eyo na donjo. Gisani wa South Western Kenya. Jomo nitie ji ma luongo wa Kisumu ka mwadhi to wadare owuok Homa Bay ot achiel to dhi e ot moro be Homa Bay kanyo less than kata mana 500 meters. Gap pod nitiere kabisa. The only thing ni gap gi demand and dwaro nyaka dhi ka hand in hand. Samoro iketo office kono to joma dwa tiyo gi service no pod tin. Anya wacho ni tegima wiyawigo kama tin. Demand no. Alafu kendo gimoro mane wacho ni no moving ni. Moving chalo transport. Nitiere mopogore opogore. Nitie ng'ama kadwa ka to dhi Nairobi to podhi gi ndege. Nikech budget gi pesa ne oromo ndege. Nitie ng'ama be kadwa Kisumu ka
bo idho bas gotieno to nitie be ng'abo dhi gi boxi to nitie bas go be nitie categories gi koro moving ni nitie levels gi nitie joma en tekniki go wuok ochopo wadu mwacho ni en kose ka pick up tuk to gichopo get value mer gi kone no ni en kinya de gi pick up kamano to nitie ng'at moro moneno gi samoro kom kende en mar 400,000 kom nyaka kawo ni insurance ting kom no koro en kom moko nya yacho ni bana koro ma ka lori moro amora ta keti odwa ni omanyo ng'ama nya timo ng'anya tingo kom no maber macho kucho maber koro ido ka ng'ato mochopo level no en obo manyo ni ere move mani machiegni gi kuma nitie bet ni en Kisumu ndio joma nya golo ng'ato move kata nyaka Nairobi mondo odhi dare Homabay kata mana Siaya samoro daro joma tek wan gi josiasa moko ma bigi pondo wan gi joma tek sirikal ka gipondo gin ok dwa gana ji ong'egi koro gigo gidwa ni onge ng'ama ong'e ni ang'o moting kanyo onge ng'ama ong'e ni gimoro amora dhi mbele gidwaro privacy mang'eny kabisa koro gidwaro ng'ama understand gik moko confidentiality kano dwaro ng'ama nigi lony mar gik moko confidentiality handling with gigo and everything koro ibo ga samoro Kisumu chiegni gi kanyo but keto fees nikech ineno ka koro jaka loche gi pick up yen go kanyo mang'eny en mana ni koro level mar moving no ema samoro pok gichopo ema samoro be pok gidwaro. Ero kamana ahinya. Kaduogo kae Victor, nitiere gik midaro go ji ma samoro nitie kaka ka gichopo to gilil molo gik midaro. Nyiswa ber neno ni bende gik mitiyo godo lori midhi kete gimoro amora bedo maler iyudo ka king'iyo gimidwa ketni e sande tiwinjo kituo. Yude ni in gi nyathi matin. Okay, mago timore, mago te nitiere to pile iwacho ni dhano nigi ng'ol mamare e yo mopogore opogore. Kata mana e tich kanyo nitiere ng'ol mopogore opogore. To duoka kar reviews mag client kaka an chutho ahero ga the negative ones. Mag negative go madhi gande ta bet gi joga piny da kono gi ni gima watimo ni kare nyiso nok watime maber. Ok adwaga ni gine the positive ones nikech bro jiwo gi gibedo gi mor mokalo. Koro asiko ga mana ka kono gi ni ineno gima client ni owacho nyo wating'o boxes. Ineno ka boxes gi olil. Ting'eni boxes gi lil nikech seche moko ne wadhi ka client machielo. To jo jikon sana ing'eni jikon bedo gi gik machalo pi. Ng'ato wiyo wil okawo kata mana gik miluoko godo sende ka ok obi maber. Wiyo wilo nyumbo gi. Koro nyiso ni gigi ok uluoki ka tich orumo. No, gimoro kaka box. Ing'eni nitiere plastic box. To nitiere box ma kawaida gi. Kimany machielo Victor tibed ma. Koro gini en safar. Teach no. You don't know teach Lydia. Gini en safar ma kaka koro an kian sani mondo mi wuog michake ok en gimi nyalo wuok miyud ne pesa dichiel mi dhi ng'iew gigo te madwarore. Mane momiyo ibo wacho ni wachak gi boxes mag Tetra Pak adhi akaw boxes ku industrial area nikech mano be mathoth movers wuotho go kasto be giyot tiyo godo nikech ka ng'isetieko tibano gi gabana to idogi ifit gi e gunia moro tidhi godo ne jogo machako. Lakini ka chutho maber onego be ni tiyo gi plastic boxes. Plastic boxes nengo gi mabit ni malo. Ibro yudo ka nitie ng'ama ni kodgi ok inyal bedo kodgi be mang'eny ahinya nikech gembe gin gik ma kata kikawi kete gari to gari osepong' ma kata oduogo mana nono nikech ok gin gik midhi bano tiketo kaka diketo mamoko ka. Koro ibro mix giga ibro keto ma boxes ma kawaida gi boxes mag plastic go. To boxes mag plastic inyalo luoki. Iluoko gi kaka wan mekwa waluoko. Koro in go.
An gi boxes managi Tetra Pak. Hapana, nyaka wacha nikech mano gima nitiere ground. Lakini ito yindi. Man antiere kod gi both. Antiere kod gi both. En mana ni koro mag Tetra Pak do bedo mang'eny ahinya nikech akoni ni bit. Victor ikawo Tetra Pak ibogo lep ng'ato. Si bane chaki tiyo kode to ng'ane nego mboto. Idhi kete lep ng'ama chielo cha. Waduogo go mbaka. Wadhi State House. Jatend Kenya William Ruto. Twak. National security infrastructure. The 1.3 million Kenyans employed in the private security sector are not merely looking after our buildings. You are protecting livelihoods, enabling enterprise, and helping to keep our economy moving. You are also among the real hustlers of our nation. Kenyans who work long hours, carry immense responsibility, and ask only for a fair opportunity to advance. Your faith helped bring up the bottom-up economic transformation agenda into being. We have neither forgotten you or abandoned you. The promise we made to working Kenyans. That is why our reforms are connected to the reality of your lives. A private security officer who protects other people's homes should have a fair opportunity to own a decent home as well. Through the affordable housing program, and specifically our social house program, we are expanding that possibility for you and other working families to get a home. Nataka mnisikize kwa makini. Pale nyuma, mtu ambaye anapata mshahara ama analipa rent ya shilingi 2,500 ama 4,000 hangeweza kuwa na uwezo wa kupata nyumba ambayo atalipa 4,000 na mwisho hiyo nyumba iwe ni yake. Haingewezekana. Haingewezekana. Leo katika taifa letu la Kenya tunajenga nyumba ambayo mwananchi ambaye analipa shilingi 4,000 can now own a home. Ninyi mnanielewa? Unajua kuna watu wengine wananiuliza mbona unashughulika na mambo ya housing? Nashughulika na mambo ya housing kwa sababu hawa wananchi walio hapa, wengi wenu hamuishi Muthaiga, hamuishi hapa hili, si ndio? Wengi wa hawa wananchi, hasa hawa private security officers, wanaishi katika vitongoji duni kwa sababu mshahara ni mdogo. Ndio mimi ninasema hapo mahali wewe unalipa rent shilingi 3,000, serikali ya Kenya kupitia affordable housing tutahakikisha ya kwamba hata na wewe kwa hiyo shilingi 3,000 ama 4,000 ya kila mwezi utakuja pia kuwa home owner, utakuwa na nyumba ambayo itakuwa yako. Na ndio mimi nawaambia hatua kwa hatua. Zile manyumba tunajenga hapa Nairobi kwa mfano ni manyumba 90,000. Kwa hizo manyumba 90,000, manyumba 35,000 ni manyumba ya social housing ambayo mwananchi anaweza kulipa shilingi 4,000 na hiyo nyumba mwisho itakuwa nyumba yake. Na ndio mimi nawaambia
wale employers wetu wa hawa private security na wizara yetu ya housing wahakikishe ya kwamba inapatikana nafasi ya kutosha kwa private security officers kuwa home owners. A private security officer should not lose a lifetime of savings because a child, spouse, or parent falls ill. Through the Social Health Authority, we are building a healthcare system in which treatment is determined by need rather than income. Nyinyi mnaelewa leo kila mmoja wetu hapa kwa kisheria ni lazima awe memba wa SHA. Ndio ukikuwa mgonjwa, serikali ya Kenya iweze kukulipia gharama ya matibabu. Mana entwak madhi mbele e kar jot majatend piny achiel kachiel Nyakoro Mgajuang entwak mabende waluoni machiegni ahinya no mi gikukumagi kindego magweche wa manyien. Wakoyo matin kende kwa duogo podantie ka kod wenda kama oting'o Victor, Charles, Evelyn kachiel kod Bolivar kantiere kaunti ma Kisumu pod watwak ewi ohala mar daroji. Kikidhi mabor ma en siwinde mar ohala. Pani bende nyago kod mbaka lai en aria deka uchiel nono wanti live Facebook Ramogi TV ke imbui mar X kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube. Kikidhi mabor. Dubai has a way of making everything feel bigger. One moment you're exploring the city, the next you're cruising through Dubai Marina at night with dinner and skyline views all around you. Then suddenly you are in the desert, watching the sunset and enjoying a barbecue dinner under the stars. It's adventure, excitement, and unforgettable moments all in one trip. Experience 4 nights in Dubai with View Travel, starting from $1,180 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Bere mar funi, onding, tok maremo kata tuo mar choke chandi. Binti funi moro motur, madwaro bero. Kik chenro mar free orthopedic medical camp manotimre St. Peter and Ann Hospital, Rwaka Chengeso, tarik 8 dwe mar 8 higani by oko. Neno jalonyo weche choke kata orthopedic specialist en ono mongi chudo moro amora. Kod picha ma igoi ka achiel gi chuo thieth en nengo mogonyore. Ni mathoth, ywa tol e namba mar 0722 150 620 mondo ikaw okang' mar dak maonge rem ne kinde mabiro. St. Peter and Ann Hospital, Rwaka. Your health, our mission. Riuriko dwa e chenro mar Injili ngima. Injili makelo ngima. Usihuzunike ndugu. E puonjruok mar lesson e jumani. Roho ema chiwo michgi duto. To michgi duto te itiyo ne godo ng'awa Nyasaye. Lulu mag Yesu. Nyithindo mani oko kucho. Hera mar Yesu Kristo mopuonjowa mondo wabed gi chuny mar chiwo. Winj wende magwedhowa koa e choirs ma wahero. Tunalopaswa kutenda. Kutoa sadaka. Kazi yake Bwana isonge mbele. Wawinjane wach Nyasaye. Kihero Nyasaye to nyaka timwa mapile. Nyisi ni wan ewinjruok achiel gi Nyasaye. Injili ngima. Sabato ka sabato, are saa 1 okinyi nyaka saa 3 okinyi. Kik bayi. Utabiro tinendene, ikawa kawa erokamano. Dalimbe anaduogo kawuono kendo, ikawa kawa erokamano. Nyasata anegeka tinendene. Idwaro
wenda mar erokamano kaka skiza tune mari di star 860 star 416 ash. Ng'e maber niya, Ramogi TV en od jower duto. E gweng' kama nam chiwo ngima, ng'at achiel ema chiko gik moko duto. Anyuola mabalo ganyuola ok en anyuola, en balo, to balo en chuogi. Sama jalupo kedo gi ruoth, onge midni, bondo, mana winjruok. bedo maonge geno nyalo miyo ji okedne ngimagi. An natimo gima miyo moro amora nyalo timo mondo resgo ngima mar nyathini. Kata ka ng'ato hinyore, nitie sigeni moko ma ok nyal nimo. Nambe winjo kaluonga, onyalo nega. Kendo en adiera manigi teko mar ketho piny ruoth. Rembo wuoda ni e lobni. Okepi. Nam wiye ukwil. Bwana nam kaw gima dwaro bwana. Bwana obro mnang'eyo samo sekao. Mirima, tich abich kod ngeso, saa 1:45 otieno. Kik bai. Machiegni kendo nyakorom gajwang' pod wantiere kae e siwinde mar ohala twak marwa e wi ohala mar daro ji. Antiere kae gi wenda Evelyn Onyango kachiel gi Charles gi Victor, bende wan gi Bolivar kantiere achiel kachiel e kaunti wa Kisumu. Bolivar kabiro iri we mondi atiek gi Victor mondi ntiere biashara moro ma watimo kama ok otieko nyisa na dwa dhi kode marach. Victor lera ne gino malera ng'eni in gi dwaro mar lere. Iwacho ni ok nyal ti kod box achiel Tetra Pak mar Tetra Pak. Boxes mag Tetra Pak thothgi gin ga 5 ply. 5 ply nyiso chwe mar box no gi tegno mar box no. En koro ni en gima nyalo fwonyore, lakini gen box minyalo ti godo kuom ndalo marariye. To thoth jok midaro kata jok mosebedo kwa daro, thoth utego mana kaka wacho ni gin udi makadin kidonje tibuok. Kane mabuok an dhano to chwarri to ok de buogi. Iyudo ka ok yot mondo mi yudi, gin ute ma igo gande yath kuom gi fumigation nitiere. Pok wabedo gi kes mora mora mar ting'o gima kamoro seche moko ya godo ka ng'ato kitero kama chielo, nikech ma wakane gige wa mag tich. Wambe karwa wakane gige wa mag tich en kano ka maler ma wambe wago gande yath. Koro yath igoyo mondo mi kapo ni olwende ma japisra ahinya chwarri to kendo is very rare kuonde midare ji. Olwenda to nitie ma olwendo dak kod dhane udi ka mar adier makata ot seche moko mineno ka lich no kidonjo maybe e kitchen to nyaka ni yude ka dro moro kanyo olwenda onyuolega. Koro gigiere wan kama wakano giega wambe karwa kacha wagoyo yath. Koro ok miyo olwenda thuolo mar yweyo. Nyiso ni ok obi wuok kodhi kama chielo. To kamano Evelyn ot nyabet maler to ok assume ni wuon gi adwa difa gi Victor matin. Gimoko nyiswa mar adier en niya, ok wanyal charge customers boxes. Ing'eni ok wa charge customers boxes. Nitie jok manyisi ni kabiro packing materials ok wa charge customers unless ni gidhi e storage kata odhi out of the country. Gidong. Koro watimoga kamae, kwa mi charges to wa ignore ni wa mi charges mag labor transport, labor gi transport donge. To materials wacho gani kidwa charge every client box manyien okibitiyo bei no dhi malo. Koro gimonego mnani wachni en niya, an atimoga fumigation. Movers mang'eny sani timo fumigation. Gimi wachne ne Lydia en niya, kata gi jo winjo en niya, regularly kata iwachni kisedaro ng'ato spray gi boxes gi, nikech ok inyal tiyo gi box manyien kawuono kinyi chaki dhi nyiewo mondo to pod ochung' tiro ber oler. To kaki wacho ni ute gi bende ler to gi jating' gik moko. Nitie customer manopenja ni Evelyn, chwarni omang'o e odarunda. En customer malong'o. Ode ler. Tanyise ni ineno hotel smoothie gi emuduogo ga godo. True. Nikech master bedroom ni jatiji mwadalo ok nyal ninde. Ine mininde. Igolo chwarni kune kitanda to ng'eny.
nitie. Nentiere kitanda. Koro kwa nyal tamre ni gigonge, gintie. Koro gima watimo en niya, kifwenyo kata customer mobedo thuolo kodi monyisi ni gigo nitie. Ng'eny jok wach ni to sami daro gi chati neno gi sana sana e kitanda kata e kom kamae ineno gi. Koro gimitimo nikech wan be waluor ni gige na mag tich dhi kethore. Ka kanyo gigo okadhi tiyo go. Nikech kata imbe nyaki protect gige gi. Aluor kata bodhi go oda. Koro gima timo ni aka kanyo seclude gigo, ket kando, kikiti kod gi kendo. Titij gigi. Boxes go kifwenyo ni en chwarni witgi. Kifwenyo ni gin oluenda spray dawa yath. Wan gi yedhe go ma ok affect customer ma next. Nikech wan gi crates to nyaka wati kendo gi carton boxes. Nitie gimo kanyal kete crate. Nitie duvets madongo dongo. Aonge ni mi kete crate, aonge ni mi kete boxes. Sende, nitie sende bende madongo mok donje crate. Koro crate kae plastic crates, watiyo gi folded clothes, wakete sende matindo tindo glasses, kikombe, boxes gi watiyo gi duvet, nitiere big items, radio, speakers, wakete boxes. Kore manate mwacho niya, beda thuolo gi customer, tinyise niya, gigine waneno, yud tich mar bende fumigation ka. Koro kosedhi e ot manyien, ichaki luwe kanyo yude otonglo moro mar fumigation gi cleaning. Donge? Bedo jo ohala mariek. Ibedo jo ohala mariek. Nikech mago be watimo cleaning ginigo. Koro wabed joma timo regular cleaning. Nikech wan gi an kaka natiyo gi covers matwango. Koro covers gi yudo ka gichido. Covers iting'an? Covers atweyo go kombe. Atweyo go mattresses. Kendo wan gi blankets mabende chido. Watiyo go any koro mamiyo kata lori nigi uchafu to ok dhi kuom mattress. Ok dhi, to sana sana wa protect gi scratches, damages. Kaya to lori to okonego beno chido iye. Lori okonego chidi. Ok emonego chidi nikech buru. Nikech aparo ni kinyi kidhi tich. Lori ni gologa gik moko te piny kae mi ywe mi ineno ler. To kanyal jitetea ni anto boxes na ler pile. Iyudo ka end month wadich ma ok yud saa mar luoko gigi. Like in a week, ok inyal luoko gigi daily. Koro iluoko gi maybe after 2 weeks. To kifwenyo ni nitiere customer mane nigi gigi, tima keta gigo kando kikitigo to the next customer. Bende nitiere boxes miketo ni ma to magi mag jikon, magi to mag wuoche mondo mi seche ma ang' ting'o ne client editiyo ne client to kiyude ka ipoke kao mi kete wuoche ne ng'ache biri keto ne maki jikni. Nitiere kod pogruok kaka mage matiyo kanyo? Makosa nitiere kanyo mang'eny kuom movers. An be an achiel kuom gi. Ni ok wadhi tich gi jogi gi teams. Ok inyal tiyo gi teams te. Iyudo ka wantiere go adier. Wawacho ga nitiere boxes manyien ma wating'o nego watiyo go master bedroom gi rooms mag nyithindo. Waluoro ga inya room mar nyathi gi room gi master bedroom. Watere new boxes sana. Box mar wuoche. Okiyot ng'eyo ni en mana bonyisi, lakini watu watemo ga ni box moti maneno moticha emo watimo ga go wuoche. Koro yakikisha ni nyiso gi samoro ging'eyo ni box maneno motino ene mar wuoche. But ibo yudo ni ka ionge kata mondo itim supervision maber, ke supervisor be yudo ka olungo wiye tiyo tije room ne. Mano to wan gi makosa kanyo. Charles. Iye Evelyn. Iye Evelyn so Martin. Kech gimoro timore ka nikech asebedo gi scenario sana wachagi mar Victor mar mago luenda chwani kama tetrapa tetra koro kane wachako nobedo gi shida sana nikech iyudo ka idaro client to gojo ni Charles sikuwa na mende zimetoka koro iyudo ka previous client bende daro nigo luenda koro iting'o luenda kendo idhigo the other house
Koro ne kelo shida seriously. Koro to me kaka wan Formula 1 want to know introduce fumigation. Koro kapok wadhi madaro plant watimo prior fumigation. House bi kumodhi echa. Kapok otero gige the other side to or one of us to dhi timo fumigation kanyo. Nikech yudo kata kama odhi echa yudo ka samoro Koro mano timo for free kosi chake charge. Mano timo for free. Oh. Mano is a token to mamiyo client. Okay. Yeah. Koro mano mosekonyowa nikech nwabedo gi cases go kabisa yudo ka idaro ng'ato ogocho ni after 2 days after 1 week Charles Mendes imetoka wapi. Koro yudo ka penjo noduoko tek. Koro nwa introduce wachno nikech yudo ka watemo mana kaka jowete nosewacho watemo nikech yudo ka boxes gi ka wachako nwachako gi boxes so sani koro jogi nose introduce craze box moving boxes go. Koro craze go sana sana gikonyowa kendo gi introduce gimoko kaka mende nikech watiyo kodgi mana e kitchen. En kuti kode e kitchen ok inyal tere bedroom. To sana sana gik moko kaka Koro timo nang'o umak gi koso nang'o ndiko crate ne mar kitchen mondo kika ng'iyud ni poni wacha yudre kanyo. Koro one Formula 1 one craze watiyo go en mar kitchen ok odhi e bedroom. Bedroom watiyo gi cartons gande. Nikech yudo ka sana sana one shida mosebedo gan mar Olwenda. To Olwenda ning'eni sana sana box ne ting'e samoro odhi odonjo e box kodhi kendo another tich. Olwenda be jakinda. Olwenda be jakinda yudo ka odhi kendo ma odhi ge ot moro. Koro emomiyo ndwe introduce boxes gi craze sana sana craze. Koro mage mwatiyo go e kitchen. To sekonyo nikech koro yudo ka feedback at least bedo ma ok rach. To kamano Bolivar, Olwenda teri nade? Wayudo kae ni Olwenda samoro ka tonge miting'o to ichopo kode Narok kani wuok Mombasa oloko dak to en kae kia ne ochopo. Ere kaka handle gini mag tich bende nyiswa ne to iluoko gi nang'o to gin mak to ere kaka ing'iyo ne gik makare oting'o gik mowinjore. Mokwongo wan gi blankets mang'eny. One blankets were customized. Nitie blankets ma jomoko import. But one aseneno ni Kipling gin more bedo customized locally. One do customized locally mondo wabed gi mang'eny then obed gi standard monya tiyo. Koro wan gi blankets ma di 70 but one to also gi standard. Koro sama moko odi tich moko dong ka ler. Then after those movers tiyoga sana sana wigi ariyo. Characteristic predo ga beach kana kuma dwe rum kendo week moro cha chakazari ka chenya gimodo ka beach mang'eni kata ka wuono ng'eny ji ok ti ahinya tich mang'eny norumo. Koro wan gi mwatimo ni after these 2 weeks we go nyaka luok maler kabisa. Wan watemo tiyo gi crates but then crates customers moko be complain ni crates go. Iwacho ni crates notiyo kamoro Teka no gwara ng'eni crates gigi. There's a lot of wear and tear. Chala gi box. Sama to kecha gware matin kama. Customer neno no tea. Koro kodwari. Koro wan we are very trades. Afadhali wa big boxes manyien every time. The customer go specify ni and adwaro boxes ma brand new. Hiyo nyaka chudo for those boxes because gik ma ina ko wacho. Chwat ni Olwenda ko odwaro manyien to ye chudo that price mar very brand new boxes. Ntie by box mokonga isetiyo go tunaona ene ma pod ler. Ideally neno gima wote na wacho go it comes down to fumigation. Box mineno ka boseti ahinya kikiwe opike ndainya en koro yiacha tiwete nikech koro sani oserumo. Biashara ka as much as ji koro dhi to crates ok nya solve everything getting any somewhat you want international standards. Angini owete na tema ne panel kagi. Kata kipenjo gi sani to gibonyisi ni bwana nitie level moro ma gidwa ni gichope international standards. Yamina ka iluongo gi e panel. Gin joma osegrow this level. For some of international practices, one of the boxes put to you international. And man is regulating ni box ni. How clean is it? How neat is it? Challenge achiel ma wan go Kenya ka ni cost mar loso box very expensive. But ideally every move on go be nini box mo de move the branded. Ginyinge ma iloso gi bei mayot. Koro itiyo go mana kata diriyo idispose. Iduoko kocha. Bedo recycled kendi kawo moko. Itiyo go matin do kocha. Mana ideal situation. With box to is here to stay. E mani koro
wan watemo ni mondo kik wati kodgi mang'eny. Wahero ga ni joma dhi mabor ko wamiyogi box mang'eny magi to ok dhi duogo. Wamiyogi record kwa gichop kudi to wang'o gi awang'o so that watiyo kodgi mogik that level. Erokamano ahinya. Ahero kaka iwacho ni nitiere international standards manyiso ni nitiere kuma nyaka ihaw kaka ja ohala. Gin grube mage kata jodar ji mage ma king'iyo Bolivar tigombo ni chieng' moro gigie kanyo. Tang'o mitimo pile pile mane ni in bende i-develop kendo idhi mbele kendo ibero tiji mondo mi in bende ibed e ngadho moro mamalo ma samoro inya kata golo ng'ato Kenya kitero Rwanda. Already sani watero ji nyaka Uganda movers wasechako the international koro level mapok wadhi en ok wachi ni wasechako the cross border international boch duga obet maduong' ahinya koro pok wachako the overseas and everything nikech mano koro nitie level mar manya handle man wan gi movers ngini ok adwa market gi already. But there's an international association of movers. One give movers a day madong Kenya more already in certification martimo man. Koro every time someone tiyo to what one itiyo kinyo vision mar big that level mar standard ma jogo timo one get day Kenya moko be waneno oko. Koro ka wuon kambi ka wuon ja biashara onego bed ng'ama itimo research pile. An ang'enye YouTube, ang'enye sani nitie TikTok. There are a lot of international companies there. Ing'eni jo India gi gin gitime nang'o, jo USA gitime nang'o. Nitie kuonde moko ma imiyi mana nitie pinje ma imiyi mana loan. In lori na ikawo tidar kendi. Matiyo to imiyi kendi mabeyo kata nikelo ni personnel. Kila country pogre. Koro ing'eyo ni jogi time nang'o, material mane ma jogi tiyogo. Ka bed ni blankets, iyudo ka kila ng'ato nyaka customize mare mondo bed ni en gima nyatimo ok opi bed piny. Nyaka obi moro mondo ibed ni chat ng'ato to that thing is not working. Just customize gima suit your need. Ing'eyo ni need ma Kisumu opogre gi need ma Nairobi, need ma Kenya opogre gi need ma Uganda. There's a client ndalo moro mwatero nwakalo gike border ma Uganda. They are system no dide. Makichopo tigo fridge rapa gi jwala no. To gipa ni dine so gijo ging'iyo gineno gik moko gi jwala. Yani gineno ni gigo chal gik mageno. Boyo gik moko no is a very strange idea to them. Chando sana border. Koro that is why every market to customize gikime teach as per the market misa, but standard to the international levels, Angoma is accepted, Angoma satisfy customer, Manima teach over there. The moment you better as Mokumokwanya Kito Kenya, you look at types of buildings modata. They move us Mokomangi cranes. We get a balcony to Ikimokori dread Yaka pay like a ground floor, a Malojaga pay. But then number one, kako geru tewagi okwanya tigi crane sinya keto crane balcony no mkuregi balcony tete chumbe golwante stairway day koro gimo kaka ntie trolley mo kinyati nyalo samora no ka mubas moko ni kanya gi trolley but kora penjo ga ni trolley ni de tigo sadi ngeti koro fa moko ntie ma ngeti no dwano kop gimo neno jo moko timo to trolley ni dwaro chalo ramp ntie building standards ni gedo Mana na ramp magik moko kale ramp no ridre nyaka piny. Koro okanya kelo trolley kata tiyo west stairs. Nikech aneno kana tiyo. Koro just customize what you have as per the market need. Erokamano ahinya Bolivar. Evelyn kiwinjo yaka Bolivar wuoyo, owacho bende kanyo ni nitie pinje mas lori miyo ng'ato gik mitiyogo. King'eyo chui ma pacho kae gi thuolo mag tije. Be en paro minyalo go etik ni wanyalo tiyo gi pacho ka in lori kenda miyo ng'ato jogi mi wacho ni train kate koro dok pacho. Koro Lydia gini timore Kenya man bia timo nikech yudo ka customers wa ma waluongo gini sana ma UN ka
Wazungu. Wazungu okohero ni timo ne parking. Most wazungu timo parking kendgi. Koro gima gitimo gikwayo parking materials. Ka gikwayi crate miye crate. Kokwayi box miye new boxes. Kato kotieko parking to nyisi now adwaro koro truck. Nitie mok dwa kata driver. Itero truck to tiyo go to duoko ni. Nitie makwayi gi driver. Koro tiyo to duoko ni to en ochuli. Nitie timore Kenya ka. Victor isero mogewe sokagi. Diri man kende ni gisani anto pokta romo ko. Poka romo godo nikech donano be kaka nyaminwa wache it is very rare. Ka wazungu madima wan godo wazungu madima wan godo Kenya ka. So jali man tiego bose mag. But gintie mantiere matin go ok gite nikech personally wazungu asedaro an bende but wadhi gamana kaka wadhi ute mamoko na kawaida makawaida. Charlesin mana kaka Evelyn wacho na anto ase experience mopogore to en mani koro kwayo boxes itero prior then obro dwaro team nikech edo kaka ingini mondo corporate team mabro timo endo nango manpower bedo matek. Koro fucking ema gitimo ga mostly gitimo kandi lakini manpower truck gibro dwaro wakayo matin kendo nyakwara ungajuanga Faith Mzomo mwalimu wacho ni entiere kodwa chenro Nyarawino wacho ni hi to my cousin Victor. Tony Mills bende entie Nyeri Town. Benta Chogo Nyambuye wacho kanyo ni entie Magombe. Hunjo twake Omakare Gimin Morka ya chawacho ni Omor Gisho. Vivian Anyango entie Nakuru. Katrina bende entie Siaya. Leonard Bale ni Kachain bende ging'eny ka nyakwara ungajuanga. Nyami wapachi bende pod neno ni entiere kod penjo ne wendo wa studio ka nyalo mi wapenjo gang na penj kwa duogo wakayo matin kende ma NC winde marohala kikidhi mabor. Bere mar funi, onding, tok maremo kata tuo mar choke chandi. Binti funi moro motur, madwaro bero. Kik chenro mar Free Orthopedic Medical Camp manotimre St. Peter and Ann Hospital, Rwaka Chengeso, tarik 8 dwe mar 8 higani by oko. Neno jalony weche choke kata orthopedic specialist enono mongi chudo moro amora. Kod picha ma igoi ka achiel gi chuo thieth enengo mogonyore. Ni mathoth, ywa tol e namba mar 0722 150 620 mondo ikaw okang' mar dak maonge rem ne kinde mabiro. St. Peter and Ann Hospital, Rwaka. Your health, our mission. Mondo iyud ng'wono mawuoro ahinya kaka skiza tune mari, di *811 *288#. But badi in meng'e kaka isete kamora mora. Tich matema en tich mar interior ei gari. Wach mokwongo owinjo bed ni ng'eyo ne gari ne ket wang' odhi kawo material maromo nade to kisetiye michulo nyaka jogi ting'iyo ni be nitiere gima ang' nidong' godo. Joluoro wacho ni tur onge asara. Ibedo ng'ama tur, tiwo gi customers maber, moko nitie manyalo biro ng'ise ni rech mimiya ni top, samoro be odwa mana nokethni, wachame nus kamano. Ukilipa na Airtel Money unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow. Nyithindo, ikrine mor koda mor momedore. Nwang'o osiepe manyien, puonjri gik manyien. Duogo piny. Manyiso ni step mag dinosaur wasetieko. Koro wadhi biro e tree 1. Juma ka juma, gik matimore kae medo bedo mabeyo moloyo.
sairi, loso gi lwedo, wer, fashion show, tedo kod mang'eny mamoko. Rogo mar nyithindo, kama nyithindo duto yudo e thuolo mar rieny. Manera Mugi TV, ngeso ka ngeso, sa 3 okinyi. Kik bai. Machiegni kendo nyakoro mgaji wang'ero kawana ahinya kuom medo kete Ramogi TV chenro en siwinde mar ohala pod antiere kae gi wendwa Evelyn Onyango, antie gi Charles kaachiel gi Victor, bende wantie gi Bolivar achiel kachiel ka antiere kaunti wa ma Kisumu. Wantiere tieng' ma oganda chako tinde tiyo gi mbui e yo mang'eny ahinya. Kana manyo welo moko kuom gi kae, I think thothgi nayudogi mane mbui, napenjogi ka bende ging'eyo jok ma bende nying gi inyalo luongi kama iluonge nying ji. Manyiso ni gin jogo ma ji ong'eyo. Bolivar, naneno kondik nyingi mathoth ahinya e mbui. Nyiswa ni to ere kaka itiyo gi mbui e uso ohandi kaka jadar ji? E piny masani mbui no omiyo gik moko bedo global. Yani piny sani en village matin. Gimoro amora ni kamoro achiel. Koro mbui no mineno kata sani an Kisumu to ini Nairobi to wanya mbui. Koro an nachako tiyo gi mbui 2018 to sekonya kabisa gi ohala ni emo mineno ka sego atua mang'eny. Mana kongo tiyo kabisa ni Facebook. Dalago Facebook emane ng'eny kabisa. Koro nitie grube mang'eny Facebook. Gido ka nitie moro ni kata Kisumu Farms, kata Kisumu Dads, gi nyingi mopogre nini. Koro me Kisumu gi an na utilize gi mang'eny kabisa. Koro anytime man waloso one Facebook page, one gi Instagram page, one gi TikTok page maben wayao machiegni, one gi YouTube page. Koro social media platforms gi one gote. Koro yero kaston kono loso post wakete page wa share. Gima konyowa gi pages gi niya, customer ko wacho niya adwa neno track record mar tich mutiyo. Nuwacho anya neno nang'o. To podhi kacho no ka jagos daro pis maduong' kama. Jagos daro kata kiwasko. Jagos daro kata bank gi bank ni. Ineno ela movers daro kata jo using. Koro eno samodhi to ido track record ni. Miye confidence wacho ni jogi gin joma nya trust gi tijni. To ka track record no onge, evidence onge, nikech ka ok inya wacho gi dhogi, kanya wacho ni atimo to nok atimo. Koro mbui ni konyo kabisa. Manya ng'ato moro amora kodwa timo biashara maber, oti gi social media kabisa kabisa maber. Nikech ema kano track record ni. An kata nya bedo naonge kawuono, to ng'ato moro amora manya dwaro ela movers. Nikech ineno ka ni wacho ni tagging nango ne ng'eny kabisa. Nikech mbui kanyo joma sedaro ng'eny. Koro gikedo gi tich maber ema ginya nyisi mbui kanyo ni ng'ani nodaro maber ti gi ng'ani. Idwaro kambi mar dero Kisumu ti gi ela movers. Nikech track record no ni kanyo. Jesem jomidaro be gin manie mbui kanyo. Gin be magidhi mi referral. Koro mbui no is a very, very great resource. Another one is Google Maps. Google. Make sure one biashara wantie Google. Masani search kata di movers in Kisumu kata kumintie sana. So ela movers mobile number 1. Achiel. Ngejinde customers moko minor date. En mokwongo biro nono temo bokaw. Koro kaka ja biashara ni kapsa moyieri mokwongo no to make sure ni tiyo tijina maber. Maembe koro next time osiepne moro bo manyo kendo en koro obedo ni referral. But please an awuon social media no segolo mabor, especially Facebook ema setiyogo mang'eny. Ji kaka Evelyn Japani en mana referral moro mogo mana Facebook. Nikech nitie gimoro ang'e ni mbele kunang' ichope gimoro miluongo ni partnership. Iyudo ka Evelyn ni Nairobi to an Kisumu. To Evelyn nitie customer ma level moro ma Evelyn osetiyo. Koro customer dwaro the same standard Kisumu. Ibedo ka
koro Evelyn yot mondo mi atijino nikech en bwana no track record na kumentiere Nairobi ko. Erokamano ahinya Bolivar. Evelyn, awinjo ka Bolivar utaji to in bende naneno ka nyingi no onwana kacha mokoro chuna nyiso gi ni aseyude obire show. Nyiswa kaka isetiyo gi mbui eneno ni ohandi obedo gi nyingo maber. Erokamano. Kaka nachako mokwongo natiyo gi word of mouth. Ng'ane atiyo ne maber to dhi wacho ne ng'ani. Kae to chopo kama koro customers gi ma kendo miya dhira ni dhie social media. To sana sana ne wachako gi Facebook. Facebook osebedo ka konyowa achako tiyo gi Facebook ahinya, no ka post ga gik moko e Facebook. Nan gi trust moro ni customer word of mouth samia tich. Tayudo ka kendo tin ahinya, odok chien matin. Koro kamane afwenyo ni Facebook ber en 2017 mane onagi oyawo account moro miluongo ni NPBF manoriwo joluo. Kanyo nang'era sana. Kanyo medi jong'era kabisa. Kaito Queens of the Nile, Queens of Miatich, Luo Women Worldwide. Kaito ntiere koro mamoko go. Nyiswa ni to be ma osemedo yuto mari. Osemedo kabisa. Nikech iyudo ka ng'ato customer dhi e Facebook to penjo ni adwaro ng'amose tiyo gi movers, miauru movers. Jindiko nyingi. Iyudo ka jinga ng'eny sana to miya teko. No miya ga teko kabisa. Ayudo tije. Okanyal dai. Victor ni dena degi mbui. Teri nade. An mbui ma thoth ne asebedo ka tiyo godo. Kato imbe na eno ka ine quick. Imbe ni wacho ni an ka. En mana igi monde kadera niko hapa nichukue. That was it. Ngato ne paro ni chulo pesa dio kabiera mogia. Ne chula di. Onge. Ondi ko ni antiere ka. So ni ngi confidence bo ne gi meeting win bende. Niso ani tisiti gumbu inade. Mbui asebedo godo kata kopogore gi mar movers itiere field mamoko mana antiere ga. To gina aparo ni kaka ne atiyo kod mbui chien kacha mana jiwa mondo mi mar movers benda ka wakete mbui. To an koro sana Instagram. Instagram osebedo ka konya nan gi account Instagram but ne gilal kode jok mane bito ng'eye maber no lal gande kode. Wuonegi nokawe. Wuonegi nokawe. So Instagram thothne mana yudo gande tich. Maparo ni 80% mar tije masetiyo gin ga mag Instagram. So sani koka an kendo gi account manyien e Instagram nyiche kane wayawe to onyien to pod clients wa mane watiyo godo chon cha pod refer gine magi wacho ni te ka Victory Movers obiotinu. Koro mbui gi sani mbuye maber nikech mbui chopo ne ng'ata. Sani ji mang'eny nigi ong'we yamo ni kamoro amora kata ng'ato ni maka mopondo to en mana kode. Ji dwa donjo nyaka kode e cell. Nyiso ni yot mondo mi ng'ato yud information kama entiere. Koro mbui no is the way to go. Ok ni dwaro jomoko tiyo kode iye kanyo. Okay. Ini tiyo gi mbui nade? Sai kamano ya an mbui sana tich matimo kaka marwa matimo kaka mar mbui. Platform niseme class mang'eny wede platform mar social media. Facebook, Instagram kod TikTok. Koro an osekonya nikech yudo ka sana client moyudo wayudo Facebook, sani TikTok obiro. Koro TikTok be konyowa. Koro platform go te mag social media go miyowa clients. Erokamano. Dwano dhi e kaunti ma Kisumu mondo wawinjie koya kuom johala e sekta ne mar daro ji bende wawinjie kuom jopiny to bedo nade kaunti ma Kisumu achiel kachiel. Ni jadak mar Kisumu kae. Asetiyo gi movers. It was my first time. Tanyalo wacho ni an experience maber nokorach ahinya as much as nen gi challenges matin, but compared to an timo moving kenda gitiyo gi movers, it was quite a bit easy nikech an ngamoero comfort, and if you're able to pay for comfort you pay for it, right? Koro koduogo karka experience kanyo, I can say it was a great experience. To difference nyalo bedo kuom gi movers, you packaging, when it comes to packing, samidwa darcha, you have to do it alone. Isos joma onego bedo ni timo ni cleaning e ot manyien, the one you're moving to. Koro kitiyo gi movers, it is in one house.
it is housed in one place, it makes it easier. Yes. Anyalo wacho ni finding everything in one place. Na yudo cleaners, mano clean na ot, yes. So just the experience of gine magitimo gimora mora, parking, you don't even lift a finger. Ineno gitimo parking ka gisedari to kendo kisechopo e odi manyien gine magipango ni ot, you know. So it was quite a good experience. Tanyalo wacho ni it was amazing. Yeah. Disappointment nentie. Karka dar koni inya yudo 1 or 2 3 challenges to negituro na coffee table na. Yes, negituro coffee table, but ne waloso to we sorted things out. Yes. Contract nikech damages nyalo bedo. I believe ka ngato move, they are not moving only within their county, they could be moving from different counties, different parts of the country. Koro anyalo wacho ni ka ginyalo bring in contract such that in case of any damages it becomes easier. Contract is very important. Movers any day, anytime. Anyalo recommend movers nikech it makes work easier, or save time, or save energy, it just makes your work simple. So I can recommend movers. Challenge mana face Martin en korka usafi koni nikech na move gi men, not to wacho gimarach for in terms of our men, but cleaning kanyo I recommended if they could add ladies, because ntie kaka an kaka ngama nyako ngama miyo, I want my house to look clean, ineno. Koro bedo matek idongiso ngadi chuo panguza shelf ujapanguza vizuri neno, bedo a bit difficult, but na yudo joma ber, we talked and it's a recommendation they took into consideration. Koro aparoni karkasani, because it's now 1 year, I believe they have improved on that. Ginyenga ilungane Evans Ochieng, an jadak ma Kisumu ka. Gimanyalo wacho gi movers gi, I think ni kaka an sama okadar ga kenda, maybe atiyo ga gi pick up kata kanta, tiyudo ka nitie gige ot matorga, like iyudo ka komotor kata sende moko tore. But aparo ni movers gi naneno ka damages manobedo ka gikonyo colleague friend nano dar ne gichulo, or nitie kaka bende puru nyalo loso magi chop up to ginyalo kaka onelo ga uloso weche manyo gik mokethrego. Gima nahero kane ne gin joma respond very fast, then again kane kikawo gi to gimoro amora gitimo, like gik moko ka koro ot no ka gidhi kuro gine magiloso ot, gine magikonyi ting'o gik moko. Ing'eni sani ka idar kendi nyaka idwar jomichulo makonyi daro gik moko mag ot, but gin to gin gi men matiyo tijno makonyo ting'o gik moko, gin gi gachgi ma gin in quotation magisemicha mane magibro charge everything nyaka gitiek twaki ot manyien. There is a thing here ma ji ywak negi ma gitiyo gi men ahinya korka cleaning mar ot. Tineno ka women okwa bere gik moko mag cleaning gi. Iyudo ka very few of us emanyalo timo cleanings mag ot go. Wakia deal gi gik moko kaka rudho sink gi ang'o, luoko baf, cho. Iyudo ka ladies ong'e tije go moyingo wakech gibedo meant for house cleaning. Gimed kar dar ka, kar overloading mag teko idwaro joma tiyo matek giket men, but koro gik moko kaka cleaning mar ot ni to ginyalo keto ladies moko kata 3-4 manyalo konyre gi some few men magin go mondo gilos ot ne ng'ato. I think ni dar gi movers ber nikech movers gin mana kaka wacho pod anuoyo, ka gimoro giketho to gibro chulo, but kidar kendi ni kawo ng'ato jogo kata koto gi kotiti yuma bro bedo ke pocket ne mondo nyiew gino, lakini jogo kata nyalo come to agreement kodgi magi wach ni awade nyalo timo magi makama mondo gine kaka gino chopo magi duok ni gino kata bed gi winjruok maber. Rakawara ahinya mano fach jo Kisumu Bolivar nikech intiere kaunti ma Kisumu. Nyiswa ni to in gi chwadi to in gi joma mine adi me konyi dar to ler mar chuo kiwango gi chal nade kleo nyisa ka ni chuo chendo. chuo to chendo en nature mar chuo global. Okay, they moving ka kende.
wan gi team mar 21 emane wang'eny gi chuo mwengu wan mana gi mon ang'wen team te these are typically but gin gi team mana cleaning but most of the time chuo ma de challenge mosebedo go ok ni discriminate ido ka mato koro wan kera movers ido ka samoro ji ni go sapar sa chiki mon samoro bedo ne gi challenge okinyi no namba ariyo sama ji nie site kacha jonego bed ni idho gorofa mar abiriyo gi kombe koro jomamon iboneno ka tijno ok yot negi ahinya idho gorofa koro emino ka ng'enyne wan gi men mon go timo mana very small aspects ineno ka ji ocho mana ni ng'eny kendo ineno kuma ji keto gin mana pengo to en mana pango jikono gipango maybe bedroom kende ideally experience aneno feedback mar jomose jariyo to nyiso ni number one at least gineno the essence mar moving ni gikite ido ka ochopo in good time and then in case of tear breakage more or something like kana wajani coming to a processor is very great get insurance take manya kwa insurance cover ndiye boko minyizo ni customer ni mato koro inyaka kambi ni ma boka insurance get mato kwa nyaka mondo ka uchopo wengine one sama wadaru ngatoka movers ni wakao security mar gikite koro imeno ka jero trust one get number one mondo ka security mar mokaro ni bochulo ka gimoro timre nyiso ni gidira timo maber mondo level mag breakages could be minimal or none at all. Ideally, nothing should be break. Only gimone go bet ni bar. Only ne go bet ni gimone go bet ni kwale. Bedo ga accident ya mana kandara. Koro mago good feedbacks. I hope joga mo kontie ma ko no gi team gimande teacher test gimbe ginyangi ni hygiene is very important. One standards. Number one, okay, they teach ki part. Number two, before we did it, the report of this. Number one, any child that kapokile state because those are things much more with my best. You know, can much akucho na nyise ni samoro. Nente situation ma okay in control of all your staff can kucho. The feedbacks to coin. You look at uke out. No mere yoro go tino. Or they are there pa, or they are very fair. And samora any team lead. Because again, team no any correct. Because those are things my feedback team. Many so ni koro sandi kaji poko de team. To one in the office, ni work in a channel. Then you give material to mondo jobe de malaya. Erokamano Bolivar. Yena apenji motenre gi insurance ase biro okinyi sani usechopo to king'iyo to yudo gik ma samoro doro insurance. Gina gini manya doro insurance tikawe sadi ndaladi kapok dar. In insurance, 1J level moko cover in house. Anything my value no cover 100,000. One you see one go the evaluator to bomi value magina insure for that thing. Anything above 100,000. But in case of anything, one you say you can need the capital. But then in case of anything, talk me what I go 100,000, teach you all of park, beach, whatever the thing that money on. But at least call in the insurance cover like that. Then again, pricing the work to you wait na kan watch values at more carry. Then you watch your distance, the volume. Maybe one bedroom, two bedroom, three bedroom. One worker la movers na kwa someone go debate nya kwa ngini yango mwadada. Ito kwanya daro komar 400,000 girl for par. Nya kwa ngi that value because even when kama mabech ngeni mundu wadari. Koro prior maybe a week to walungu neja insurance go will record it and then the cost of that insurance gets to the client one of two. Ngato penja ka ne kom mar 400,000 ne daro gi pesa dika kalfa par Bolivar.
Na ko mar 400,000 makeli magi gik mwa romo go pile au gimi kara no wacha ngech jogo nyisni samoro chopo to ten glass ke me warni to and such people pero gimoro ko mar 400,000 kidwa daro because value mar movie maybe not be kata within town not less than 60,000 mano ke okwadar komkende ko wadaro the whole house kanyo ko winjo maber nono anene value ko winjo bed ma value ma kar bei kanyo ni dwa wacho gimoro kanyo ni ok winjo kal kanye tie ute bodar to maybe about 60,000 out machalo kamano because oken kata komkende yudo ka odmo gikmane ye mondo komo bed kamano nyiso ni kata TV samoro 75 inches kata 85 inches dining and mabol dining kivinyi be supermarket ibo den ka 210,000 neno mana ot mo kinya kaw ida chago dar papa koro Bolivar sama chulo 60 to ne ot wacho ne glass mane polo dhi bedo nade kopo ni koro to kethore is ase bende kaw insurance in bende chake medo nikech gin glass okipar ni mai dhinyo client ahinya nikech isemede nikech en glass to an bende asikaw insurance. Of course, gimomiyo wamedo nino okwa go be ni kino dikethre ineno kaka idwa rap bao ma just for example kaka dwa rap bao opogore kaka dwa rap glass or different material what it you wrapping that item the bedo mal yani what it you a lot of material resources in wrapping that item then not kaka mano be manpower mondo koro ji gikol ibo kelo manpower mang'eny mondo kila ng'ato maybe kata per room ji obed kata ji adek adek. To kamana ahinya dwa nwadhi e kaunti ma Mombasa bende wawinje koya ir jo Mombasa ni to gin to chendogi di kod ginade customer mabende osetiyo kodgi pono ni jopiny gin to giwachang'o. Gwenye ng'o wanu feri ya kwa Risaya kako ng'eyo kawaida adaki dala mar Mombasa Likoni. Pero sani dhano wawuoyo weche mag kaka dhano dar movement mar dar karwa ka Likoni kaneno kata onde moko dhano ting'e koroche madongo dongo emoting'o mzigo gi mara giti ang'o lakini wanda neno karwa ka to ok wang'e maisha wan piny to wan nang'o nikech wan karwa ka to gima wadar kod omonge maler wadar kod mukoteni kendo mukoteni wadar kod mata sabuni sa dugo tini kod wadar to seche modar ni karwa ka ng'enye bende wadak utero dak machien yore bende onge madongo dongo madine kawo loche madongo mondo odari. Mar ariyo uwezo bende neno piny wego ma heri makoi life mare neno piny kabisa koro samoro yudo gari dwa kawo siling 10,000 kata kuom mondo odari 4,000 mano wana uwezo na nango ana dhi samo mkuteni ahero kendo mkuteni na mia siling 200 kata 300 dara maler malich dara pacho kama dhi maber kaneno ka gina hinya to ko gina hinya ta ka pija piki bende so ma dar ko maber mane gi dar ko lo ne kai yoro ma dar Mombasa kai Likoni ga don ko mo na dar ko ma gi ma dongo lu ga ma dongo kantas lakini wan ka de man ko na pesa malicho man ko da vyombo kene na ka mkuteni makao oje na ka mkuteni ko rari rede e mai wayo ne ko mane kana na ko dar Likoni ga arwaka ko do movement ma ro makune gi ke ma do ketere to samoro lo waka ta oturo kana mnatia ko ma moro manja nyalu ko brade to karango ona yewa akao silinga lu brade kinu do ja para mono ojola ai na sara kukuteni ko pesa na ten ma kata kukuteni da nyalo na nyo kukuteni mare uyo mwote pesa ma chule mo kukuteni mara riyo kukuteni da ka for pesa no ko ma wa na isuru ya de nyo lo to ko wa te mana wan jo ka ngato boro ba to ko yare ko ya nya to ito re se bo heru dar guti no ito ka ba de ko bu bara ko do ba de no yo ba ko sul mo to ko ba to ya ka mano sa mo do ra tri bi ki bati baya wa jana onge wa ti bati baya wa wen ya ka mano nikeji be da ka de nya ki jo be de kirango maisha metie ne pe ko ke ba ja ko yuari ko de bu chuli sa mo ja ma de yuare bore. Ay, mane ber ka pat jopinya kora mo gibendi winjo kaka piny chal. Evelyn,
Bolivar nowacho ni samoro nitie kumochope nyaka 60,000 kodaro ng'ato. Nyiswa ni to in ere kuma malo mogik. Winjo ka joge to wacho mkoteni tuso osedar. Mabe mago levels inyalo do ni nitiere kaka ng'ato nitiere. In ing'iyo ang'o kapok idaro ng'ato to bechi kanye nyaka kanye? Mokwongo becha matin mogik en 15. Okay. 15,000. Nyaka kaka room sadi mano single bed sitter. Okay. 1 bedroom, mesa achiel, stools. Any delivery mora mora ok yot mondo sani gi kaka Trump nyocho timo cha idhi gi matin ni 15,000. Evelyn samoro no samoro e bech gik mane room ne mar single room. Samora mana gi situnda moro. Ing'eyo kaka moro. Mano boluwore gi kaka office wani buru. Okay. Koro ka en Eastlands. Kaja Eastlands nigi single room anyalo konye gi 10,000. Okay. Lakini ok anyal dhi matin 10,000 nikech truck ni dwaro pesa. Pesa ne odwaro mafuta. Amalo mogik kan ka. Amalo mogik ma Nairobi kae. Yeah. So koro lure mana gi gige ng'ato nitiere ma chulo kata 100. Okay. Kama ne wacho marunda cha. Gichulo kaluwore gi gige. Nitie joma bende wanyisi wach moro. Ni wadhi assessment Jia Beach from moa kambi mopogore. Nitiere ng'ama wacho ni tijini nyaka yudi. Ochajo 40,000. Anadhi nikech aneno ni tijini ka tugogo to bro hinya. Achajo 80. Nikech ang'e adhi tiyo gang'o tijni maybe adhi tiye ndalo 2. Inti dwa wuondo customer ni nyalo tiye gi odiochieng' achiel. Customer nigi experience mar tich mar dar. Osedar before. Ong'i ki inyise 40 to seketi X. Koro be luwore ni kiki charge customer be matin mondo yud tich. Nitie customer ma jaji gi charges gigo. Koro nyaka gik midhi tiyo godo bende. Nyaka kwan materials midhi tiyo go, idhi tiyo gi GRD, idhi timo how many trips? Do you need 2 or 3 days? Koro pono ni charges 1 trip en 15,000. Tede diriyo. Niso ni ka 30,000. Koso bedo nade? Tika kiregulate. Mano inyalo overcharge customer. Koro gimitimo dongi dhi assessment kata customer oro ni list. 1 bedroom okwa dhi assessment. 2 bedroom bi okwa dhi. Ioro no ora list kata video. Tesa moro bende wanyalo mi bei to tami to ase tiyo gi pesa ma ok charge for assessment. Okay. Koro riyo ligi gima na wacho. Waywe matin madugo kai kao paro no wakoyo matin kende mondo ayud weche manyien yo machoka ne nyakoro mgajwang e kidi mambo. Mondo yud wenda ni kaka skiza Timari dimana star aboro auchiel nono star 419 hash. Parnia Ramogi TV en od jowende duto te. Wuok tich ka wuok tich, yawuot luo ting'o duondgi malo, ka piny luo chiko ite. Chieng' tich ariyo ka tich ariyo, nyako mgajwang' en odiochieng' mar yuto mari, wapuonji loso manyonge. Mari, oloyo mara kwayo. Chieng' magoro, kawa makwongo ni wendo to michope gweng'o. Morino yo. Hera mit, olit, kendo en gi puonj. Kanyo bende wacho ni in kaka ng'ama miyo bora ni Nyasaye mi teko dier piny kaendi in miyo monyalo. Tich ang'wen pado manyachon kod mbaka mamit machon ka okelo ni kamane. And of course chieng' tich abich ka tich abich en odiochieng' mar loso kapuoyo ngolo to mana kaliet to kapok wakelo ngolo wapuonjwa ni timo Ma en Bakdani.
but badi in ming'e kaka isete kamoro amora. Tich matema en tich mar interior ei gari. Wach mokwongo owinjo bed ni ng'eyo ne gari ne ket wang' odhi kawo material maromo nade, to kisetiye michulo nyaka jogi ting'iyo ni be nitiere gima ang' nidong' godo. Joluoro wacho ni tur onge asara. Ibedo ng'ama tur, tiwo gi customers maber, moko nitie manyalo biro ng'ise ni rech mimiya ni top, samoro be udwa mana nokethni, ochame nus kamano. Ukilipa na Airtel Money unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow. Nyakwa Ramogi gin ji mane ugen kod ogandawa. Negitiyo ne oganda e kidienje mopogore opogore. Moko ne jo od bura, moko ne gin jobetre, moko ne gintiere kaka chife man gi mbi mokalo. Nitiere kuonde manotimo maber, nitiere kuonde manotimo marach. Mano en kawaida gi tich mar ruoth. E chenro mar gin kanye nyaka wafuargi. To higa 2021 koro ndika tich mar puoch. Seche duto ka nitie gimoro mane timore e gweng' nodonje. Nanona konga igu kuogo kongo. Igo romo nyaka jokuoyo ketna wanted gibiro nega seche nade. To nano ankan kod polise machiegni sana. To moko magoro selalgo. Development mapo East Africa. Negitime kanyakla gi Dalit Jaramogi. To bende yango sigandgi. Chieng' tich abich ka tich abich, saa 3 otieno. Tudri gi jata chenro ni Walter Nyambaga. Mana e chenro mar gin kanye. Kik bai. You are not workers on the periphery of our economy. You are indispensable members of our society and essential partners in Kenya's national security infrastructure. Jatend piny William Ruto oromo kod chuk dar ma Nairobi e pare kama nosingo mar bero lwasi margi matije pacho ka. Tuliweza kupata orders ambazo zinasema kwamba hao wafanyikazi kwa saizi hawahitaji kukua katika mgomo, na hivyo siku ya leo mimi ni kuwahimiza kwamba waweze kutii yale mawaida ya koti. Moko kuom kaunti osechako sundo nurses mondo odogi e tich, katend riwruogi to pod oramo ni pok ochop dwachegi duto. Komiti mar somo e od bura dhi nyime kod kolo paro mar chik madhi konyo kaka itayo kod kaka isiro somo e kuonde tiegruok mamalo. Machiegni kendo nyakoro mga jongo donje tielo mogik mar siwinde mar ohala erokamano ahinya kuom medo bedo kodwa. Kwa dhi mbele gi twak Evelyn ne ntiere paro moro mano e pi matin tiwacho ni pare e wi okumba kata insurance. Ka intiere kod mano minyalo wacho wiye. Kani wuoyo gi Bolivard ne uchako gi insurance ema miyo ne uchopo kanyo. Koro anto naparo ni movers kaber to gi manyo insurance company mondo gibed godo gi winjruok ni gimi cover moro ma seche ma gimoro timore ok gitimre ga ahinya to ginyalo konyi kanyo. Koro ibedo abeda gi chudo moro ma higa ka higa gi kambi achiel mar ok ni seche ma ok inyal dhi timo assessment kokimanyo insurance company ni biro value timo valuing eka ineno kaka ichajo client okani ka in practical. Koro ibedo gi kambi achiel mar insurance gi agreement ni. Koro makosa bedo ga ni itiyo kata 3 years tichulo gi achula to pok itoro gimoro amora, lakini chul gi achula nikech chieng' moro ibo poka in gi ajalino to ne gikonyi. Gima ng'eni insurance chando wago ni gimoro moro ma tin ni 20,000 gitamore ga. Kato mondo me yude jomoko ywak ni nyalo luwogi pro. Koro kanyo below 20 deal godo. Kechi bende seche ma imiyo customers charges nyaka ikete charges moko matin mag emergency. Moko nyalo bedo ni ywaka sate ni gini otore ok anyal chulo idhi plead gi customer.
koro kar insurance kae movers te onego bed ni Victor, in kode? Pokegi kanyo. Insurance. Insurance gi wazunge kanyo. Mano en lek mara nikech chutho gik modil godo gin gik ma nigi value. To gima nigi value onego bed ni rito makare. Ajali en gima ok wanyalo ng'eyo chieng' moyude kata chieng' modonje. So gombo na en ni mondo mano obedi, lakini en pod mana kama ketie cha en wuotho. Victory Movers sani koka awacho ni koro to ochungo wuotho. Un gigni adi? Sani an gi 2 years. Amane dhi maber. An gi 2 years Victory Movers. So en gima gombo ni mondo obedi. Koro makivlen motegno. Giela gikowi Martin Chan. Yes. Un gi insurance utimo nang'o? Pok wachopo kanyo Lydia, lakini an bende agombo mondo chopo kanyo nikech ing'e gimomiyo watimo, ineno gimomiyo koro dhano prefer movers nikech watime mopogore. Nitie ng'ama nyalo dhi kawo pickup keto gige to dhi, lakini nitie ng'at moro motiyo gi movers nikech in case ka nitiere damage, nitie scratches, nitie ang'o breakage, nitie theft, to expect ni nyalo chule. Koro mago gik ma wadwa keto in place at least biro konyo in future. Nikech ok anticipate mondo waketh gi plant, lakini chuno kaka koro tijwa ne dhi. Masira Boli banyiso ni to Ella Movers untere gi chenro mage mag yaro badu. Awinjo kanyo ni Kisumu wewe ndio wakusema. Kisumu to wane kusema sana. Hapa ni ingie Ndoro. Koro isechopo umefika. Kwa chopo na nyisi ni one division Madhi International. Sani WhatsApp Western Kenya, WhatsApp Kakamega, WhatsApp Sia, WhatsApp Ngong, WhatsApp Siaya, WhatsApp Homa Bay, WhatsApp Nyakamigori, Mago Towns WhatsApp. Koro demo gima konyo wasami in devolution. Mio demand mar movers demand. Koro demo ma timbre, then there's also the demand. One thing what the demand. Kumwane no ka demand ni nyekewa cha. Koro as we speak right now, one office Kakamega. Because Kanye demand of the already here. Koro the more demands go be these other towns. So wabo expand for the. It's not like just Nico Roda kete of everywhere and get koro. Jadi wada no yar badu. Wada ni biashara na ema inform yar badu. Ndio nje mawanya sa ikapo don mana Kisumuka. Di monda ko kinyi to timo within no beti ne watimo mang'eny kabisa. Tegora kwa moro kanyo. Igora ni mokareo kanyo unyene ni mali ya siasa moro kanyo. Kanyo watie sana kabisa Homa Bay kisi walked out mate. Actually there are a lot of some jobs within Homa Bay town. But kodwa nyatimbi from where we are. Somewhere aro bado be kodwa ni wadonjo kuonde ma saturated. Kaka Nairobi kanyo to koro hapa ni meche. Iblen gini nyanyisi di Formula 1 gini meche. Koro kodwa ni wadhi kuma jomoko be so they for one target new markets mani the western part of Kenya. Kwa hiyo Kericho, kwa hiyo Kisii Coast, Ketikono, put demand to evolution to Timber. Profession, most of the demand mar movers, biology professionals. Yomati gionge gitai, alafu gimjo mwero kwanza purchasing power. Ngatonyo gimaber, kolono bedi kandu gi maber, daktache, the news kama gimang'eny, lawyers, engineers, gimachal kama. That service will be demand. Erokamano ahinya Boliva. Juma ne nyakwaro mgajong mana kaka pile. Jafomora jo Juma. Oekonwa chieng' chiro koya e county ma Migori wadhi achiel kachiel mondo winji kapok waduogo. Ginyingan Silas Obugo, jakom mar center mar Ong'er. Ka okamano agombo wacho ni chiro mar Ong'er en chiro manochakore chon kabisa. Chiro mar Ong'er ong'ere ahinya kod ohala mar dhiang'. Ohala mar dhiang' biro koa nyaka kiweyo ma Kenya ka nitie dhok mabiro koa nyaka piny maoko ma jirani marwa ma en Tanzania. Mano gimoseketo chich Ong'er e ngas mamalo kabisa ohala mar dhiang' no. Kiweyo mano chich Ong'er en chiro ma tich ariyo
but mwandu madonjo Ong'er chakore wuok tich. Mago machalo kaka loche makelo gigo machalo alode, mano cabbage, nyanya kod mamoko machalo kaka kitungu. Kaka nasewacho motelo ni ane jakom mar center ni, nitiere midhierni maneno ei Ong'er ka mopogore opogore. Achiel kuom gi agombo wacho ni weche mag security. Ong'er kaka Ong'er, waonge police post machiegni ka, to bedo ni police post ok ni machiegni ka, mano ketwa ok miwa gike security e sama owinjore. Kiweyo mano, wadwaro gima iluongo ni street lights, nikech asewacho ni chich mar Ong'er chakore wuok tich ka mwandu donjo ka, tiyudo ka wabedo ga gi mudho. Weche mag security ma in terms of lights ok ber ahinya, electricity. Iyudo ka stima en unreliable, en stima ma ok inyal depend kuome. To kaka chiro maduong', ma miyo wabedo ga ni ok otimre maber ahinya, nikech en electricity ma kibiro kawuono to kolal samoro juma achiel kapok stima ochako duogo. Ma miyo joge na maloko iye kama chalo kaka jo welding bedo ga gi tich matek. Sama stima olal, ng'ato nyalo end up ni okawo 1 week koko timo biashara. Sechego mondo mi ochulne kata nyathine school fee, ochul rent, kelo pek kuome. Wach machielo en kaka isewacho ni wach mar ndara. Ndara ok ber in terms niya, ndara makarwa ka en maram to obedo ga gi chuodho. Koro yudo ka diere mag koth, jowala bedo ga gi pek mondo mi giyud kaka ginyalo donje iye kuondgi. Wan gi feeder roads moko matindo tindo ma midonjo go kikela lode kwa kaka areas ma kuonde ka ji puro ga lode. Mondo mi aloto wa ka buto ka koth chwe magiki Ong'er ka in tich matek. Koro wanyalo kwayo mondo mi yore matindo tindo ma feeder roads gi buggi mondo gibed maber, mondo mi okonywa e seche duto te. Nasekoni kaka jakom nitiere gik maneno ka. Ong'er ka mana ka pore tude gi weche mag ndara, waonge stage. Koro ibiro yudo ko gik chieng' chiro geche okikore gi johala, mamano yot mondo mi okel an accident, nikech stage onge kuma gari dhi madhi chung'e. Koro yudo ni e bath ndara kanyo johala chunge. Charles Odira maler, aja Ong'er ka. Chiro mar Ong'er nochakore kan pod aonge, teni kapok nonyuola. To gima nong'ere go malach kabisa en uso mar dhok. Uso mar dhok no okele masani koro bedo chiro maduong' ma gimoro amora te usore iye. Obed lewni bire, obed alote bire, gimoro amora ma dhano nyalo tiyo godo usore e chiro mar Ong'er ka. Mak mano Ong'er kaka en chiro kamano, biro oting'o ji mang'eny, ok kata jo Migori County kende, obed jo Homa Bay kata jo Kisumu County biro ka, nikech ka gibiro ng'iewo dhok kendo gikelo ohala mopogore opogore. Chiro mar Ong'er en chiro ma ji ane kaka counties mopogore opogore kaka wachono, obed kabich biro ka gi loche ma kuonde machalo Narok gini mago yudore ka. Mak mana ni county ma Migori osebedo kaka sani koro wayudo chiro magero ka manyasani, to kati gere manyasani kamano pod Ong'er nigi dwaro malach. Ka koth chwe oula thago ji, kendo inyayudo ka gige ji samoro pi yweyo nikech drainage mag oula ok olos maber. Omiyo pod wan gi kwayo ni mondo Ong'er, sirikal mondo ng'iyane gi wang' nikech tax be miyo sirikal ni malo. Chiro mar Ong'er otimore tich ariyo. Dhok aiye ka kata mana nyaka ma ok obiro, bed dhok mar kata Tanzania donjo nyaka ka. Mano Ong'er ong'ere kabisa. Loko ngima ohala osebedo koloko, nyalo miyo ka ng'ato okelo dhere to yudo godo nweng'o mare, kendo nyalo chulo kata school fees ne nyithindo ma ng'ato nigo. Nyinga Joshua Kumubungu, aja ohala mong'er ka, kendo aseloke ga ming'a. Kit ohala mong'ere go mana kaka jawadwa bosewacho en ni ong'ere sana sana gi wach mar dhiang', minada. Iuse dhok ma kuonde kuonde.
ber mare mosekelo en ni kaka wa jo ohala matimo ohala mamoko iye ka, sama johand dhokgo ne okelo dhok no, jo ohala ng'eny, koro pesa gi be wan wayudo through bedo ni dhok no biro kendo giuso, koro miyowa bende kaka jo ohala matimo ohelni mamoko wayudo pesa. Mwakale ong'er ka ng'eny nikech mokwongo kaka minada no noningo ger minada no chiele, to noko chiele e standard maber moromo kode. Mar ariyo, wach mwanene kendo en ni ong'er ka wadwaro street light mokwake te, nikech sama wan gi taya ka maduong' yes, to sama taya no sitima onge to koti. Koro wadwa ni street light obedie maka kata sitima onge no to pod wan mana gi ler mar security mong'er, nikech ler no en security mokawo kore. Rokamana ahinya George Makoya, kaunti ya Migori. Mano chiro mar ong'er. Ang'eni thoth ji nokia ni nitie chiro mar ong'er miuse dhok gi alodi. Mano en sigana makare mar ng'eyo kit chirono. Kaeto bende geno marwa mapile en ni jogo mochung'ne ng'iyo wechego mag tend counties bro neno ni dwaro mar jong'ero chopo kare, omigi street lights mondo mi weche mag security obed kare. Wadoge studio kae pod antie gi wenda kama koro wadonjo tielo mogik. Bolivar katigo kodi nyiswa ni to kwatieko wachni mogik kaeto bende wache kaka inyalo yudi e kaunti ma Kisumu, po nono ng'ato nyalo dari nyalo miyo yorego mag tudruok. Pacha mogik en ni demand mar booking service imal koro market nitie, awacho ga ni lum ng'eny ma kila ng'ato nyalo chamo, koro competition ikimiwi ng'ato marach nikech your mad order ng'eny. Competition no en gima help miyo kuno one way group services. The movers one kid got socially one the social media platforms, Facebook Ela Movers, Instagram Ela Movers, TikTok Ela Movers, YouTube Ela Movers. Office one tie Mamboleo National Housing Estate, good stadium the Mokulo Minisho ground, Kanyama physical office one tie. And Wamal Simen 0798 185 715. Anytime SHA Prayoga Mwen, you do I number Mara Maya the personal 0720 484 239. Manu be you have personal through you come on. Rokamana ahinya Bolivar. Bende ipar chopo asego kao lori mori keto mabe kanya winjo ka giwacho ne ok ginen gi ahinya. Paro ni entiere en alwora bende nyalo kawe. Kete tiyo mari kaka jakanyo omako yimbo mar piny Kenya. Evelyn, wach mugi kwa tieko yudi nade? Koro Movers East Africa e nyinga maduong' no. Koro mokwongo go erokamano ni jo onagi mosebedo ka para gi tich, jo mosebedo ka miya tich, kendo jogo mapodi arwakou. Koro kaka unyalo yuda an Movers East Africa an Buruburu Phase 5, wane Facebook Movers East Africa, Instagram Movers East Africa. Namba na en 0785 33 4455 manu mar tich. Personal line mabende jitiyogo ahinya en 0721 52 80 77. Erokamano. Erokamano ahinya. Victor, yudi nade? Mokwongo agonu erokamano kaka Ramogi TV kuom miyowa platform ni mondo miwa wach matin kuom movers ma ntiere thurwa kae. One Victory Movers, TikTok and Victory Movers, Facebook Victory Movers, Instagram Victory Movers. Ne clients wa mosebiro godo erokamano mosemiyowa referrals, erokamano kabisa. To wagombo ni mondo umed jiwo wabende kumiyowa clients mamoko, warwako ji te mondo mi wadhi kanyakla. Erokamano ahinya. Ciao. Yes, an ba erokamano ne Ramogi TV, erokamano ne Lydia kuom host wa kae, at least owach gima watimo. Koro platform gite social media gi yudo kaka Formula 1 Movers, number 0716 58 2840. Erokamano ahinya. Uduto kwago erokamano kuom bende loso thuolo biro go kodwa mbaka wacho pile ni ma en chenro